yanga heoboke. Kanyo tadwa wacho ni lak gi obedo madik matin nikech wasiyudo ka kata ka code of conduct yudo ka ng'ama timo gik mang'eny ma ok dhi e lo mar chik to pod yuda ni kendo pod en mana kanyo, pod yuda ni pod ochung', pod yuda ni pod en jatelo, en mana gi position mare. Koro wawacho ni ka warango okil ntiere kanyo bende giyangnwa maler ni IEBC ni bentie gi powers ma kata prosecutory powers ma ka ng'ato ntiere gima otimo maracha to onego bed ni gole ma odhi oyale malong'o mondo kik obed ni onyalo bed ni ipuodhe mondo owuog oko. Kata sani wayudo jok ma timo gik manjore to gin jok ma pod ntiere line up otelo mbele kaka gidwa dhi chung'. So gik machal kamagi ema iyudo ka IEBC bende lake gi ok ka yie ahinya, ok ka parties bende ahinya, ma parties samoro timo gik magidwaro nikech jatend party konde moko ema timo gik moko ma yombre to pod entie mana kanyo. So en oboloso chik nade to oboluwo chik nade ka en ma otimo gik moko ma yore. Koro mano bende mwawacho ni sama gitimo gigi dogo bed ni wan gi jok ma nyalo miyo kata that is the jok ma NCIC bende nego bed ni timo gik machal ka marango gigi kuonde ma gintiere. To chik kae to pod wayudo ni mae pod bet matek gin kata jok ma osetimo gik maricho to pod idhi puodha gi political parties to bende gidhi chunga. Koro mane mamiyo kata jok moko bende chuny gi tho nikech kata ng'ama ok ni dwa mondo chung' mosetimo gik maricho to pod mantie mana kanyo. Erokamano ahinya. To akeni okil Odhiambo indi wach